Kaudo ke weche motenore kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto gwenge mag Luo Nyanza. Jatend piny William Ruto olieko mabedo winjruok kod duond bura mar ODM kod mare mar UDA. Gino manyalo kelo liet mag siasa chwakre radare kind johera mag duond buchego. Magi yangore kinde limbe ma jatend piny e kaunti ma Homa Bay kama jatend piny olero ni loso serikal mar manywanda en achiel kuom yo moriwo godo oganda duto kanyakla. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migawo mar omenda John Mbadi, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jotelo mamoko otelo ni osiep mare kod oganda ma Nyanza lach. Kendo sani ting' ma en go en konyo Raila Amolo Odinga e lemo mar AUC. Walter Nyambaga ni kod mathoth. Bul kod oporo kanyakla kod asili ywak gi agoro kakondo chuo kenda payo metni kadhano pie kamien jakawino kirwako jatend piny William Ruto. Na vigelegele kwa mheshimiwa rais. Ruto omole boma Oyugis, boma Homa Bay, Rusinga, kendo chopo Magunga. E parmar jatend migawo mar omenda John Mbadi, lime mare mokwongo bang' chiwo lemo machwe kabor im ne jokanyo e duond bura mar ODM. Jatend piny William Ruto olieko ni kodek donje riwruok kod duond bura mar ODM kod mare mar UDA, gino manyalo chwako liet mag siasa. Kata kamano, e yo mawachore ni dhi reso Ruto e yiero ma 2027 kendo loso sirikal kanyakla. Mnataka tutoke kwa serikali tuende kwa upinzani ama tutoke upinzani tuende kwa serikali? Kwa hivyo bwana Simbarati, barabara ni kutoka kwa upinzani. Mpile Juliet amesema miaka 3 peke yake, tuache hii mambo ya upinzani, tuende tutengeneze serikali, tupeleke Kenya mbele. Kwa sababu wewe ulikuwa naibu wa chama cha ODM. Sasa wakati utasikia furugu kule mahali upo, sisi kama ODM tumesema kwamba tutataka tukaribishe nyumbani. Mtakubali Rais Ruto William akuwe pamoja na sisi, tukaribishe yeye katika chama. Kendo kagiparo tudruok mantiere malach kod historia kod jatend UDA ne oyangore nitiere ler mar biro tiyo kanyakla koponi oluth kuon otur kapok kuon ma 2027 ochiek. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua niko na historia na Raila Odinga? Si mimi nilikuwa party leader wa ODM. Sasa mimi nauliza nyinyi, baba akikuja pia kunisaidia, kuna makosa? Unajua hii ODM is the largest, lakini sasa kwa rais kuwa hapa, it is the largest and the oldest today. Kwa sababu ukiongeza hii UDA na hii wale wametoka ODM wamerudi nini, now it is the largest and the oldest. Lazima tutakuwa pamoja na hii serikali inayokuja, lazima ODM itengeneze serikali. Kaka yodonje chunyo oganda maket kagima koro moro mar gene osenyongore radar. Ruto otugo kod siasa e okang' mamalo kendo koni sirikande oyar ni oganda duto koleo ni duond bura kata dho udi nyaka bi kanyakla kodhulo ni lemo mar migawo mar omenda to kod teko e chogo ma oganda ma Nyanza gweno kokalo kuom John Mbadi ma Homa Bay, nyawadgi Opiyo Wandayi ma Siaya, maduto gin jokanyo mag duond bura mar ODM. Tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba Tinga mwenyewe ya kwamba hakuna haja tena ya siasa ya mgawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila. Tuwachane nayo. Niliamua ya kwamba nitaunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nyinyi watu wa Homa Bay mulinipatia John Mbadi Nyong'o. Joturwa ung'eyo ni wan nyocha okwago kura ne wuod gotni o kamano to nyaka ing'e jirani minyalo chiemogo. Igelo 2007 waparo koso kwa paro. Tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema wende zako ni shauri yao. Sisi tunasema urudi tena na tena na tena. Na pili, nimekukaribisha kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo. Kaluwore ni lwasi ma jatend piny ne nitiere, oyangi ni kanyono mambi mar Odinga kanyakla kod chama mar ODM pekie. Jatend piny William Ruto obolo puke pige kendo telo ni sirikande biro neno ni Raila Odinga
Riombo matamrege nono yiero mar jakom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika. Raila Amolo Odinga atakuwa kiongozi kwa mapenzi ya Mungu wa Afrika mzima. Hata baba tumekubaliana akuwe mkubwa wetu wa Afrika. Na mimi mwenyewe nitakuwa nikimpigia dembe. Walter Nyambaga, Ramogi TV.